tene mosebedo kacha e duond bura no mano mar ODM kacha nitiere pogruok mano mar paro omi ojende thuolo mar kawo telo mag ODM gi ng'a to yo machal nade koso giloro chike moketi cham. Okay, Cleophas achako kawacho kuma. Joshua umany Caleb. Kanano ginya donje ka Caleb onge. To ODM ok nya bedo ODM ka Babu wino gi Sifuna onge. Kech gine jok mano jaduong' Raila Molo Odinga o empower mondo bi empower youths magin kaka wan. Koro ko gino bedo cut off, mano iso no dhi chako empower youth from the start. Koro akwayo Dr. Oburu Odinga mondo luong Babu Owino, oluong Sifuna, owinj pachgi kako jende. Mane gima jakom notimo. To kidwa keto ni dwani tero Kanan, titero Singapore at the same time, mano ok bitimore. O decide ni wadhi Singapore koso wadhi Kanan. Ora de Kanan kukalo Singapore. Ere aka didhi Kisumu kikalo Nyeri. Mane gima party leader wacho. Domo ko niswa kwa dhi Kanan kata wadhi Singapore. To mana gima osiep na Tabitho wacho. Jotendwa otine jopiny. Wan gi CS mang'eny ahinya Nyeri ka. To ok mon gi pingo sirkal ka koro sirkal ok dhi maber. Samoro wanya yudo konyruok through pingo sirkal. To samoro jomoko wacho yes, jomoko wacho no. To ka wan joluo omiwa CS ariyo to wadhi walale sirkal te onge tich mabotiere. Ka wuoyo kuom CS energy Opiyo Wandayi osebiro e Nyando constituency mara mang'eny kabisa. To Nyande mar stima electrification pok otimore kata matin. Koro penjore an to biro ma kata bedo ne CS mar energy konyo Nyando constituency gang'o. Nyaka jotendwa mano yudo thuolo mano Raila Molo Odinga keto negi moksoge sirkal tigi that opportunity mar kelo dongruok e Luo Nyanza. To mokwongo nyaka gi empower youths onge tich. Mano kik wawuond. Empowerment en gimoro ma itiyo godo iwacho ni mana blanket term. Ochalo ng'ama wacho ni I'll develop infrastructure. Infrastructure gik mathoth. Ong'ado oketo mana kumoro achiel. Kwa wacho empowerment mag youth gi mar mondo mi gwenge wa bende odongre kata gikalo through siasa ni. Empowerment itiende ang'o? Nikech ano empowerment mathoth kantiere to kawa piko mang'eny okete tok lori idhi pog Nyando, idhi pog Kisumu, ipogo Migori TTC, ipogo gi Posta Ground, ipogo gi Kirindo, jog mantiere Suba, jog mantiere Homa Bay. Kama gitie kata iluoro gi kuonde mopogore opogore. Empowerment itiende nang'o? Apiko ni empowerment ma ineno ni jaluo nyalo yudo kata nyalo bedo godo maduong' ahinya e kinde ma walose ni. Kositime machal nade. Ahinya bende kirango duond bura mar ODM